Goiri, wapenje MCA Kariobangi North, Duond Joel Munove. Kar japenje ni kanye ka. Nikech iwacho niya gavana chalo wuondala ma pod nigi lo. Poko pogo ne madhine Munove, madhine Bati, madhine ng'at machielo. To wuon lob ni hie ma gavana poko pogo ni. En japiny. Koro owinjo bed ni ing'iyo wuoro chako so japiny mano miyo gavana lobni nikech apani japiny mano gombulu momiyo ji telo ang'ama owinjo bed ni bedo gi teko ka adier makende ni jopiny nikech kirango structure ma ana bedo no yiera nade kata gavana no yiera nade donge an jopiny no giera donge to the same governor be lakini koro kwase donjo e otcha koro kendo gavana en gi teko ma impossible to inyalo ng'isi gimoro wacho ni to kaka bwana no wacho kata kiyo timo oversight ibro timo mos nikech inyalo goe sana wacho ni koro bwana initime sana lakini the reality ni jopiny because they are the people gin gi force gin gi numbers koro teko te onego wami jopiny to ka jopiny osemiya teko an be kod donjo e otcha koro governor be nyaka ong'eyo wach niya nikech Joel ni jo Kariobangi omiye teko mabiro e odni nyaka an be awinje odwa nade to ka ng'isi gimoro wacho ni sawa koro gino inyisa wa structure kamae mondo koro walos piny mar Nairobi piny kata mar Kenya maber lakini otherwise baba counties wan gi pressure mang'eny. Pressure wuok kanye? Donge inyalo realize kata inyalo timo investigation ing'e ni ka gik moko ok dhi maber. Jo executive ing'eyo koro e assemblies wan waonge pesa. Waonge kata siling achiel. To pesa te warilai e side cha mar executive. Koro ka wafwenyo ni kae nitie problem. To idwa chako koro timo tich mar oversight. Ing'eyo nyaka iluong joka, nyaka i-question gi. Ipenj ni kae gi kae, aneno ka siling achiel obiro kae, lakini kae siling ni okane. Nikech nyaka gimoro amora nyaka otai maber. Koro kitemo timo wach mar oversight no, to pengine governor be en gi interest, jo executive gi be gin gi interest moro. Alafu koro wach marach kabisa en wach mar political parties. Nikech ibro fine koro nikech political party ni gi support kata governor fulani koro in kitemo timo oversight e administration mare because executives donge gini under governor yes donc koro gino gifieki gibro luongi ng'isi ni koro in igo adong to 2027 biro koro kaka wabunge giluor oginyal timo gimoro amora nikech gineno ni 2027 we cannot get the ticket to be kae ka wago executive sana to wago governor sana adwa ayud gimoro matin be mondo walos ndara mondo watim ang'o waket kata sewage system waket kata pi kamoro to ineno ni koro kitemo dhiro your agenda to giwacho ni in igowa koro gino kelo tumbo joto koro kwa nyal team oversight lakini adier makende ni the people of Kenya should have power because the sovereignty lies with them.